At the same time, our UDA voters and supporters are usually very peaceful. Jaod bura ma Suba North, Millie Odhiambo, lero ni tenduon bura mar ODM timo duto maginyalo mare wi oganda e chamano kaka okang' mana ni duon bura no tegno motelo ne yiero maduong' mabiro. Millie bendo nyiso chia kuom ogai manyien mar ODM mano Laktar Oburu Oginga kolero ni jatelo no ni kod lony kendo en kod adiera ni obiro tayo ODM e yo makare mana kaka ogai machon Raila Odinga. Millie mabende en jaleg kweth manok e od bura mamalo ne olero magi seche mane ochiwo ler e wi chik mane gitwake e romo mane gibedo godo gi moko kuom jotelo mag ODM kamoting'o jagoro maduong' Edwin Sifuna, gavana ma Siaya James Orengo, jaod bura ma Kisumu Ruth Odinga e kind mamoko chieng' tich ang'wen. Romo no nyo wang'iyo kaka wanyalo duogo ji kanyakla. Duonde osewuok mopogore opogore ma threaten ng'injo party matindo tindo. Koro gima nywa biro ne kanyakla ni wadwa winjo niya jok ma wawinjo ka kethni gi koni gi kocha. Ang'o momiyo gi kethni? To ang'o mwanya timo mondo waduogi kanyakla? Omiyo watemo loso kaka jotelo ji kik chuny gi tho. Ji obeda beda motegno. Kendo adwa chako ni mondo anyis ogandawa ni watang'uru ahinya. Sama koro watemo gwere ni to nitie parties moko matindo tindo tindo. Muneno kosewuok e gweng'wa kendo wuotho e gwengewa. Wan wageruru ma chambwa ni ema baba nowenwa ema mondo wategi e girwa. Bang' bedo oko mar apise kuom thuolo mohewo higni 3 kalure kod bedo maonge gi winjruok gi jatende, jalup gavana ma Siaya